nyaka chiel koda oko mar pacho kae kama wayudo ni romo mar twak ewi telo mar piny ngima okelo kanyakla jombetre jolony kod jotelo mopogore mar twak ewi puonj kowuok e kinde machon kod yore manyien ma pinje nyalo tiyo godo kanyakla. Eingo higni 80 tok lony mar jo China e kinde lweny e kindgi kod jo Japan, jokanyo olero ni misango manobetie nyaka bed rapar mar nengo kwe kod ting' ma pinje ni godo e rito kwe. Romo makamano bende ojiwo piny mangima mondo orid telo ma kanyakla e kedo kod achiedh nade kaka nok mar arita, koso dongruok kod lokruok mar futo yamo e kor lwasi, ka gilero ni godiochieng'ni en ranyisi mar loch kod luong manyien e pinje tiyo kanyakla. Kenya and Zimbabwe to break the yokes of colonial fascism. One of the Mau Mau generals in Kenya, Waruhi Tote, became known as General China. Notably, the year 2025 also marks the 80th anniversary of the founding of the United Nations. It is for this reason that the People's Republic of China, working with many nations around the world, and as we celebrate 80 years of this victory, must continue to lead efforts in building a world that is fair, defined by a vision of a shared future, and therefore expanding partnerships in business, trade and investment. As Chinese, we have never forgotten that during our toughest time, we were supported by many foreign friends. Actually, it was exactly the unity, solidarity, and common aspiration for peace forged during the World War II that led to the most significant decision made by the international community at the end of World War II.